Kawadhi nyimene jasiasa Maina Njenga owetu lokodobila mago kwachkich kao chike marchopo edo chieng' wuok tich juma manyien. Njenga wacho ni obila mago kwachkich ondikone ketho mag tayo kweth mar Mungiki. Ketho mawacho ni gin manene kendo yande buche gi oserumo. Jafambo mar Walter Nyambaga lero kaka meko mar Maina Njenga ne onyuolo ng'anyo. Wangdang ni kode tok meko mare. Mimi nikashikwa nikaingishwa kwanza na mlango ikafungwa. Kutoka hapo ni kuteramuka. Giko ne to bila mago kwachkich ne oweyo thuolo maonge rambun ja siasa Maina Njenga kendo chike mondo chopie do chieng' wuok tich juma manyien. The same charges. Those were the charges that were preferred to me those days, 2005, 2006. The charges of Bangi, the charges of the planted firearm, all these charges are very similar. And what was happening those days is what is happening now. Number two, he was being accused that he organized a meeting of recruiting people to Mungiki. Number three, he was being accused that he has documents that shows that he is recruiting Mungiki. Number four, he was being accused of having attended a Mungiki meeting. When we asked, how did you identify the number of the Mungiki or the names of the individuals who are Mungiki, we were told, look at the names. Maina wacho ni okwachkich ne ondiko ne ketho mane omake ne higni 20 mokalo kaka tayo kwethno, rwako ji kwethno kod timo bura mar kwethno gwenge mag Wanyororo kaunti ma Kiambu, tiyo kod yedhe mamero ji kod bedo kod bunde tok chik. Mimi nishakuwa bishop na niko na makanisa karibu 1500. Mtu kukuja kwa bedroom yangu alete bangi, alete bunduki, na mimi siku yako. Na walikuwa wamesema ati mimi nimeenda kujificha. Mimi siwezi kujificha. I'm a full chairman. Njenga wacho ni midhiero mokale lweto bila gine weche mag siasa kama jo siasa mamoko ne ochopo mar tene. Mungu wetu atuhurumie sana, especially watu wa Mount Kenya, kwa sababu tumehadaiwa sana. Na tunataka tuje pamoja kama kitu kimoja. Kama vile Jeremia Kioni amesema, ukiguza mmoja wetu umeguza kila mtu. Na tunataka watu wa Mount Kenya wote waanze kufikiria tena. Motelo ne wethulo Maina Njenga ne ochopie log tich moro kwachkich apaya ma Kiambu Road kama ne odine kom seche bura kajo era mage ne obago ng'anyo kanyo kadwaro ni mondo bila mondo wethulo. Josiasa muting'o Martha Karua, George Wajakoya bende ne ochopo mar bedo kode. And this is a call for the Mount Kenya people. We were ready to for 4-5 years at Dauda, and wale wako kwa serikali saa hii wanastuka kuona ya kwamba watu wa Kikuyu na hasa vijana wameanza kuamka na kuuliza haki yetu iko wapi. And cases we know are being lined up against most of us. Obila mago kwachkich ne ogolo Maina Njenga kendo yombo kode gino mane okelo luoro mathoth ni okil mar Ndegwa Njiru kod johera mage. Kinde ma paro medo nyuolre kindo oganda ka jodito mag Azimio la Umoja wa One Kenya Alliance temo penjo gino momiyo ne othiny oko jasiasa Maina Njenga log tich mar okwachkich ka ok ondikne makosa moro amora. Gino mogeluwo ni koro piny owacho wetiyo kod bad migawo mar okwachkich mar rocho ratiro mag josiasa. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Erokamano Walter Nyambaga kuom